Ma Migori kuma bende grube mago wakeini county ma Migori oyudo tangi mag pi maromo 12 tangi go eko mag 1000 liters. Riwruogno ero mar National Maendeleo ya Wanawake Organization okawo okang' makamano ero mar konyo oganda e kor gwenge e yudo pi maler kaluwore ni wakeini wuotho kuom thuolo malach ka gimanyo pi e kor gwenge ma Migori kono ero. Members mag Chuma Mbili Sisters kotelnegi kod Mikairo Zawino kanyakla kod Evelyn Rabongo giwacho ni wakeini yudo achiedh nade mathoth e kinde ma bende giwuotho e kor gwenge ka gimanyo pi kuom thuolono ero malach, wach ma bende osekelone nyaka moko achiedh nade mag gamo tuoche. Maendi giwacho ni en okang' ma bende koro miyo gikawo okang' mar chako project no ero mano mar water project mar konyo e duoko chien achiedh nade mag manyo pi e gwenge go eko mag Migori. E Kakrao wasebedo gi maendeleo ya wanawake koro nyaka ne girwakwa koro higa achiel, te higa achiel no waseyudo tanks ma jo maendeleo ya wanawake oriworenwa odhi moyudonwa gi jodumo tank ma wayudo tank gi e nengo mayot me wanyalo chulo. Ka wayudo tank to wayudo pi e bathot, koro ok wadhi kulo makawo sa mang'eny to kendo wayudo pi maler. Koro sani project ma maendeleo ya wanawake dhigo mbele en mar tank. Koro ka giriwore kaka group to giyudo loan gi Equity ma maendeleo ya wanawake oseloso mondo wayudi kaito wang'iewo go tank, wadhi wang'iewo go tank gi nengo mayot. Ka tank ma 10,000 monego be ni wang'iewo gi 100,000 e kind 90,000 gi 100,100 wang'iewo gi 63,000. Koro ne waneno ni ok ber mondo ng'ato dak kien. Ne waparo ni wabed kanyakla mondo wang'ere, ing'e ng'ama odak e bathi. Kane wasebedo ka koro wang'ere to wachak waparo ni ng'eruok is not enough. Bentie gima wanyalo timo mondo akele lokruok e dalana, akele lokruok e dalawa. Ka koth odok chien to kuonde miyude pi tuo. Koro kan wabet piny to waneno ni gima duong' moloyo monego wakuong wayudi mine nigi tanks, to tanks madongo manyalo ting'o pi mang'eny yudo tek nikech bechgi ni malo. Koro mano nobedo dwarowa maduong' moloyo. I want to say this is a very, very good initiative from Maendeleo ya Wanawake, and more so the Chuma Mbili Sisters who have today shown us the way that it is possible. It is possible. Mama ambaye hana maji kwake tabu ni mingi, si ni kweli? We have moved around this country and witnessed women. Some wake up very early to go fetch water. They return at maybe 3-4 hours later, start preparing breakfast, and by then she's already very tired, isn't it? The time has gone even to do for other activities. And therefore, if we're able to solve the issue of water, bring it closer home, right in front of the house, then our women will not only have more time to participate in more economic activities, but also we are improving their livelihoods. And that is why it is very, very important. And my rallying call will be, can we do this in the entire county? Hiyo kazi umefanya sio kazi kidogo, na kwa hao mama wengine wote nyinyi sasa ndio mkuwe maambassador wa hii water tank project, na mkuwe maambassador wa Chuma Mbili project. Mimi mahali nitaenda sasa itakuwa ni example, ni Chuma Mbili. Example itakuwa ni Chuma Mbili. Sababu ukisaidia mama na maji umegeuza maisha huyo mama. Maendeleo ya Wanawake through its National Water Harvesting Project aims at ensuring that every woman in the grassroots household in Kenya gets at least
a 10,000 liters water tank to harvest rainwater that is safe, clean, time-saving, and reliable for domestic use. Towards this end, Maendeleo ya Wanawake has partnered with Equity Bank Kenya and Equity Group Foundation to offer affordable credit to women to acquire water tanks. As a prerequisite to acquiring the water tanks, Maendeleo ya Wanawake women and groups will be trained by Equity on financial literacy, entrepreneurship training, digital literacy, and business development services. For a smooth running of a home, water is a key component. Having access to clean water, nearby water sources, empowers women to improve their future and to bring their families and communities out of poverty. In actualizing this dream of eliminating the women water burden, MyWar in November 2019, in partnership with Ndumu Tanks and Musoni Microfinance, launched a national water harvesting project aimed at ensuring that every woman in the grassroots household in Kenya gets at least 10,000 liters water tank to harvest rainwater that is safe, clean, time-saving, and reliable for domestic use.